mar loso kapet mabende okelnwa kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Gie thuolo ni wadonjo e kidieny mar mbaka oromo e Ramogi TV kae. Kidieny mabende wagoyo mbaka e studio kae ka watudore kod reporters magwa mayudore kor gwenge mapacho ka mondo wang'e gigo matimore e alwora mag counties wa. Nyakoro Ramogi ajuanga kapok akelo ni chal mar fwambo mabende antiere kae mar kelo ni okinyi makawuono. Adwa ni watudre kod reporter marwa mano George Bati mabende nitiere e kar romo mar KICC mano e boma ma Nairobi kae. Mana kaka waseng'isi okinyi makawuono ni kweth mar Azimio la Umoja odiochieng' makawuono obago romo margi mokuongo nyaka ne puodhi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Romo makamano timore e kar romo mar KICC odiochieng' makawuono. Aka bende romo makamano otelne kod jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta kaachiel kod jotelo mopogore opogore mabende waseneno okochopo e romo makamano. Gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel watudre kod reporter marwa George Bati manitiere e kar romo mar KICC. George Bati, kinyalo winja gi sani ang'o matimore KICC kama intiere? Nyaka sani endi romo dhi nyime kendo jodito mag kuku mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party onie agola mar timo lalruok e wi weche mopogore opogore ma ok giyango ne jofwamb weche ni gidhi bedo weche mage. Kata kamano jatelo mar Wiper mani paro ni samoro ni nyalo bet ni oleo ne romo ni obiro achien dakika 30 ka bura osechakore. Wageno ni gidhi twak kendo gidhi winjore yore mopogore opogore made gier mondo mi gitim godo winjruok margi motelo ne yiero ma dwe mar 8 tarik 9. Kata kamano weche mabende oganda di gombo mar ng'eyo ka bende gin achiel kuom weche mag lalruok manitie kae en wach mar yiero ni to en ng'ano madhi siro kata madhi luwo ogai mar ODM Raila Odinga mabende en jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party kaka nchose puodhe kod jandik duond buche mag siasa ipacho ka. Nyakwa Ramogi weche ponitiere kaendi ka bende ing'iyo ni to gin ang'o gini ma idhi wacha ahinya. Jatend piny Uhuru Kenyatta en achiel kuom jotelo moyuoro. Raila Amolo Odinga en jatelo manitie kaka Martha Karua man jatend duond bura mar na Kenya nitiere. Kalonzo Musyoka bende obedo kaachiel koda kwethno mar duol mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ma bende en achiel kuom riwruoge madito mapacho kama koro ikore ni yiero maduong' ma dwe mar 8 tarik 9. Gima bende machielo en ni ng'iyo ni to bende idhi tim yo mora mora mabiro nyiso ni riwruogni biro bedo gi jochung' ma uchung' e duond buche mopogore opogore koso nitiere kuonde moko ma dipo ka nyalo wene duond buche mamoko miluongo ni zoning. Gin achiel kuom gigo ma oganda paro ni samoro dipo ni nyalo twage ka kaachiel kod wach mar to en ng'at mane mabiro akademi biro sir gi kweth gi duto mana put mar jo Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ma kuono romo KICC Nairobi kaendi mar ng'eyo ni to dipo ni gibiro siro ng'at achiel lwedo e kom mar gavana ma Nairobi koso gibiro bedo gi ng'ato ka ng'ato gi duond buche ka chungo ji mopogore opogore e county ni ma Nairobi. Magi gin gik ma pod waluwo gin tire ot kata agola mar twak mar lalruok ka onge jafwambo moro amora moyiene kanyo. Giwacho ni gibiro lalore ka gisewinjore gibiro loso gi jofwamb weche bang'e mondo giyang' ni to ginang'o gini ma giketie winjruok mondo jopiny obed gi ng'eyo kotenore koda weche madhi nyime e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ma bende en koro achiel kuom duond buche mosendiki e pacho ka motelo ne yiero ma dwe mar 8 tarik 9. Parni duond buche maromo 26 duto ne oketo girimiti mar winjruok mar donjo e riwruogni mondo mi gibed ka gidhiro dwaro achiel mar keto e kom ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma bende giseyango kaka jalo madhi fwadho bandera margi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ma higani. Erokamano ahinya George Bati kendo ang'eyo ni ka wadhi mbele kod chenro machalo kamae wabiro medo tudre kodi mar mondo mi nyiswa weche matimore KICC odiochieng' makawuono. Nyakwa Ramogi ajuanga mana kaka isewinjo George Bati onyiswa kama entiere gi gino matimore kama entiere okinyi makawuono. Kata kamano anyisi ni antiere kae mar nyisi chal mar fwambo gigo matimore pacho ka odiochieng' makawuono kendo gigo ma reporters magwa mayudore kor gwenge mapacho kae biro luonwa machiegni odiochieng' makawuono. Ka wachako kod weche matimore e counties wa okinyi makawuono. Wach mokuongo maka wachako kod county ma Nairobi. Mana kaka wasenyisi ni jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta
Odiochieng' ma kawuono tayo romo mokuongo mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Romo mabende obagi e kar romo mar KICC. Mano nyaka ne puodh riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mana kaka George Batio osenyisi ni romo makamano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore. Mano moriwo koda jatend duond burano mar KANU Gideon Moi, gavana e kaunti ma Mombasa Hassan Joho, mano jatend duond burano mar North Kenya Martha Karua, ka jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka bende osechopo e romo makamano mabende timore kar romo mar KICC Buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Wach makamano mana kaka iseneno reporter marwa kata jafwambo marwa George Bati ogoyo tach KICC kacha, kendo weche makamago kaka gitimore obiro medo chiwo no ler kendo nyisowa gima timore KICC kono, kendo weche makamago wabiro kelo ni odiochieng' ma kawuono e weche wa manyien mabende wabiro kelo ni odiochieng' ma kawuono duto. Ka wadhi e wach machielo mabende timore e counties wa kapod wantiere county ma Nairobi, en ni jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe odiochieng' ma kawuono yawo ayanga Vision Impact Project mabende ibiro yawo e magawa mano mar Safari Park Hotel. Wach makamano bende wabiro luonu machiegni, wabonyisi kaka gitimore, ang'oma Vision Impact Project no en marang'o. Weche makamago ang'eyo ni reporter marwa e county ma Nairobi kae bende biro kelo ni weche makamago mar mondo mi med ng'eyo gigo matimore e pacho ka e yo makare. Ka wadhi e wach machielo matimore e counties wa, ka wadhi e counties wa makaluo, wadhi nyaka e county ma Migori. E county ma Migori odiochieng' ma kawuono jopur mag niang' adwaro ni od buch senate okala sugar bill mano mar higa mar 2019 kapok yiero maduong' mar dwe mar 8 ochopo. Nyakoro Ramogi jong' ma en ng'ur mabende jopur mag niang' e county ma Migori kono nitiere godo. Wan kod geno ni od buch senate biro winjo ywak margi kendo biro kalo bill makamano kapok ji ochomo yiero maduong' ma higani mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Parni sekta mar sukari en sekta no mabende osebed king'iyo machiegni ahinya e pacho kae, kendo kenge osego mang'eny ahinya mar neno ni ochier sekta mar sukari e pacho kae, sekta mabende ndiko joma thoth e tich kendo nyaka koro keta yo makare kata ler e sekta mar sukari e pacho ka. Ka wadhi e wach machielo mabende timore e alwora mag counties wa makaluo, ka wadhi e county ma Kisumu. E county ma Kisumu en ni jokanyo mag duol makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae, mano Kenya National Commission on Human Rights, mano KNCHR, kotelnegi kod jakom margi mano Roslyn Odede, odiochieng' ma kawuono romo gi jokanyo mopogore mabende kedo ne ratich oganda Kisumu, kaachiel kod apisas mochung'ne arita e boma ma Kisumu. Romo makamano igeno ni gidwa bedo piny mar mondo mi gibed kod winjruok makare mar neno ni ratiro mar oganda orit e yo maber, seche mabende piny Kenya ochomo yiero maduong' mabende ibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Romo makamae bende en mar neno ni ratiro mar oganda orit e yo makare gisani mapok wadhi e yiero, e kinde mag yiero gi tok yiero oneni ratiro mar oganda orit e yo makare kendo e yo maber. Weche makamago reporters magwa kata jofwambo magwa mayudore e boma ma Kisumu biro luonwa machiegni kendo biro kelo ni kuku kod tiendgi e kinde mwadhi mbele kod chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele kod weche matimore e alwora mag counties wa, wadhi nyaka e county ma Homa Bay. E county ma Homa Bay en ni group jogo mose retire mane otiyo e bwo tend alensi machon mano e county ma Homa Bay koro dwaro ni ochulgi osara margi mabende atenda lensi no dongodo, mano osara margi kaachiel kod retirement benefits monego bed ni giyudo otok dhi e retire. Wach makamano reporter marwa e county ma Homa Bay Ali Abich biro luonwa machiegni mar mondo mi wang'e gino matimore e county ma Homa Bay kono, kendo wantie kod geno ni jogo kata group jogo mabende no se retire biro yudo retirement benefits mag yo makare kendo osara margi mabende pok no chulgi bende ibiro
ibiro chulgi e yo makare. Nyakora Ramogi Juang akapoka weyo weche matimore aluora mag counties wa makaluo e county ma Siaya en odiochieng' makawuono governor e county ma Siaya Mano Rasanga Amoth igeno ni biro chiwo bursaries ne jopuonjre miche gi miche e county ma Siaya. Mano e kinde mabende skunde ochiegni yaw e wanyisi odiochieng' manyoro ni skunde ma pacho kae iyaw tarik 25 dwe mar Ang'wen higani. Chenro mar chiwo bursary e county ma Siaya biro timore e apisi mar governor e county ma Siaya odiochieng' makawuono. Kendo jofwambo magwa mayudore e county ma Siaya biro luonwa machiegni weche makamago kendo biro nyisowa ni en bursary mar omenda maromo nade mochiw ne jopuonjre manitiere e county ma Siaya kono. Nyakora Ramogi Juang kawawere kod weche matimore e aluora mag counties wa makaluo wadhi nyaka e Citizen Digital App. Citizen Digital App en mar kambi fwambo marwa mar Royal Media Services. Kapo ni ionge kod Citizen Digital App inyalo kao simbi mar ong'we yamo idhi e Play Store kacha to i-download Citizen Digital App. Kaluore ni e Citizen Digital App kanye minyalo yudo weche manyien sama gitimore, sama gitucho kod kuku kod tiendgi maonge ni ng'ato wuondi ni gima kama otimore to kara oyo. Kidwa ng'eyo ler mar wach kendo adiera mar wach idhi mana e Citizen Digital App. Mana kinyalo ng'iye Citizen Digital App kae ka wachako kod election countdown. Waneno kodong' ndalo 109 seche 14 dakika 32 kod nyiriri mabende ringo mapiyo ahinya. Mano kapok wachomo yiero maduong' mibiro bang' kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Akawachako kod wach mokuongo mabende omi pek e Citizen Digital App. Wang'iyo wach mokuongo mantiere Citizen Digital App kae. Wang'iyo wachno mar IEBC. Aduol matayo weche mag yiero e pacho kae. Mano IEBC kwenyalo bana dhi malo mapiyo piyo. Athuon wach mabende omi pek kae eni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Sani koro wacho ni josiasa ma olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mag siasa e pacho kae. Atoponi gintiere kod buch mibadhi mamienogi. Ibiro yienegi mar mondo mi gilar kata gilar kombe makamago. Wanyalo ng'iyo ni mae en kaluore kinyalo neno mano picha mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Kae kaluore kod Citizen Digital App wach mondi kae en ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC sani koro wacho ni jogo manitiere kod buch mibadhi mamienogi to dwaro kombe mopogore opogore mag telo e yiero maduong' ma higani biro yienegi laro kombe makamago. Mae biro kaluore ni nitiere bura moro kata doho mamalo e pacho kae e higa mar 2013 noyiene jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto mar mondo mi olara kombe makamago kata obedo ni nitiere bura mano maknegi e doho mar International Criminal Court. Gino emomiyo koro IEBC wacho ni ok ginyal dhi ataro mar chik mane doho mamalo gole higa mar 2013. Mane emomiyo giwacho ni kata kamano jogo ma mibadhi mieno to lap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mag siasa podi ni thuolo mar laro kombe makamago. Apar ni mae en gima IEBC nowacho ka giduoko godo activist Okiya Omtata mabende koro ne dwaro ni jogo mabende mibadhi mieno kik lar kombe mora mora mar siasa e pacho kae. Aka koro giwacho ni wach makamano wanyalo wacho ni lwetgi otwe kata chik otamo IEBC ni ng'ano ma mibadhi mieno to pok omake kata pok otwe kata onge ranyisi mora mora ni mibadhi makamano miene podi inyalo yiene mar mondo mi olar kom mora mora mar siasa e pacho kae. Ni mano moko kuom weche mabende timore e Citizen Digital App kae. Kawadhi wach machielo mabende timore e Citizen Digital App odiochieng' makawuono. Wach machielo mabende anyalo wacho ni en wach mamako chunya ahinya. Ka wanyalo mana ng'iyo gimalo kae iwacho ni ji 6 owito ngimagi tok ka ndege mane giidho oruombore piny Haiti. Ka bende wanyalo mana ng'iyo gigo matimore gi piny kae kaluore kod sigana makamae mabende ondik e Citizen Digital App. Iwacho ni at least kata ji 6 olalo ngimagi tok ka ndege mane giidho. Mano en small commercial plane oruombore piny Haiti mano chieng' tich adek. Ler makamae bende ochiw kod obila mago mayudore Haiti kono. En akuyo ahinya kaluore ni ndege makamano kata aircraft makamano ne riko owuok e capital mar Port-au-Prince mano mayudore southern town mar Jacmel
kod mano Jackmel, Pierre Belmi kaachiel kod Samedi. Wach makama endi bende oyang kata ler makama ochiw kod obila mago mayudore e gwenge mag Haiti. Ne jogo mabende owito ngimagi, wanyalo mana kwayo ne familia margi oro ne familia margi ote mag kuyo kod lit. Kawadhi e wach machielo mabende timore e Citizen Digital App kae. Ma en wach mabende wanyalo wacho ni jomoko yute gisani. Ma en report mabende iyudo e kidieny mar Wananchi Reporting. Wananchi Reporting kae Citizen Digital App bende mi thuolo in kaka japiny. Kapo ni neno sigana moro maponono nyalo lombo wang' ji, tikawo mana picha tindiko sigana makamano. Ka sigana makamano puodhi kendo neni en makare kendo nyalo medo jopiny rieko, tibiro kete e kidieny mar Wananchi Reporting kae. Nyakoro Ramogi juon kaluore kod gino matimore e Wananchi Reporting kata e sigana mondike Wananchi Reporting kae. Sani koro johala, wanyalo wacho ni gin johala mariek. Sani koro giloso pesa. Kaluore ni sani e boma ma Nairobi kae, kapo ni nitiere e boma ma Nairobi kod aluora mare, waseng'eyo ni koth sani chwe ahinya e boma ma Nairobi kae. To nitiere johala mariek, kata masani wanyalo wacho no riekore, kata omedo rieko margi. Sani koro gitimo ohala no mar hiring, kata kodesa. Gikodesa gumboots, mabende jogo madhi e chiro kata nyalo kodesa. To ka gise kodesa to gidonjo gede chiro. Kaluore ni koth machwe sani, koro miyo chiro bedo kod chuodho mang'eny ahinya. Johala makamagi koro sani kodesa gumboots makamago. Ka gise kodesa, chenro mar hiring gumboots kata kodesa gumboots timore e chiro magikomba, Muthurwa kaachiel kod Wakulima markets. Ka bende sani koro koth osebedo ka chwe mang'eny, johala moko kodhi e chiro kacha, jonyiepo kodhi e chiro kacha ok gidwa lilo tiendegi, koro gikawo gumboots makamago. To kaluore ni johala makamago osebedo ka loso pesa ahinya, sani koro nengo mar hiring gumboots e chiro ma ang'isi kanyo mano Gikomba, Muthurwa kaachiel kod chiro mar adekno, nengo mar kodesa gumboots sani koro oidho. Choncha negi haya gumboots e nengo mar shillings 20. Sani koro oidho malo nyaka shillings 30. Matiende ni giloso yuto. Kaluore ni koth chwe, jonyiepo bende nyaka dhi e chiro mar mondo mi onyiepi. Kin janyiepo to kidwa mor mondo mi lil, nyakangi kodesa kata nyakangi haya gumboots minyonogo chuodho kidhigo de chiro kacha. Kendo wach makamae kendo iwacho ni jopurgi osebedo ka yudo pesa ahinya. Kaluore kod chenro ni mara kodesa gumboots mabende gitimo e chiro magikomba, Muthurwa kaachiel kod Wakulima market e boma ma Nairobi kae. Kendo iwacho ni ka koth omedo chwe to johala makamago kata jogo matimo ohala makama e chiro magikomba kacha, Muthurwa kaachiel kod Wakulima market nyalo medo yudo yuto maduong' ahinya. Kaluore ni kidhi e chiro kacha nyakangi rwaka gumboots kokidwa nyono chuodho mang'eny. Nyakoro Ramogi juon kopogore kod weche matimore Citizen Digital App, adwa ni wang'iye gigo mabende trend e Twitter odiochieng' makawuono. Akawachako kod wach mokuongo mabende trend e Twitter odiochieng' makawuono. Mana kaka waseng'isi e nonro mar gazet okinyi makawuono, wach ni mar Polycarp Igathe masani koro nitiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Polycarp Igathe ne en jalup Mike Sonko e kinde ma Mike Sonko ne en governor. Kata kamano Polycarp Igathe nogwe tao kata no resign tong' dweche 4 kende mar bedo jalup governor e county ma Nairobi, kendo nodhi e tijege mamoko. To nyaka sani oduogo e pap mar siasa kendo entiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. To en bende olap dhoge ndong' ne komno mar governor e county ma Nairobi. Gino masani koro wanyalo wacho ni okiko pap kaluore ni nitiere Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi mabende nitiere Azimio la Umoja bende olap dhoge ndong' ne komno mar governor e county ma Nairobi. Kendo mana kinyalo ng'iyo weche ma trend e Twitter kae, ji mopogore opogore owuok oko ka gichiwo pachgi, aka bende giwacho ni ok en gino maber mar ng'iso Tim Wanyonyi mar mondo mi owe kom makamano koro owe ne Polycarp Igathe. To Polycarp Igathe ne en jalno manosewuok e pau siasa kendo sani koro duogo. Magi mana moko kuom weche mabende podi trend e Twitter kae. Kunyalo mana ng'iyo ji ochwalo paro mopogore opogore, kinyalo ng'iyo lipode mopogore opogore mindiko kotudore kod wach makamano.
Matine ni Polycarp Igathe masani koro odonjo e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Land. Sani koro wanyalo wacho no kelo yiengni kata tungni matin e riwruok machalo kamano. Kaluwore ni wakia okang' mabende gibiro kawo. Wakia ka gibiro yiene Polycarp Igathe emolar kom governor e county ma Nairobi kata ibiro yiene Tim Wanyonyi mar mondo mi odhi mbele kod lek mare mar bedo governor e county ma Nairobi. Kopogore kod mae wadwa dhi e wach machielo mabende trend odiochieng' makawuono e Twitter. Wach machielo mabende trend e weche e Twitter odiochieng' makawuono gin weche mag tuke. Weche mag tuke mana kaka wang'eyo timno mar Chelsea nyotugo kod Arsenal. To an kaka jahera mar Arsenal kawuono antiere kod mor ahinya, an gi mor kod ilo kaluwore ni Arsenal ne orodho Chelsea kata nogoyo Chelsea gonde 4-2 e tugo mabende otugo odiochieng' manyoro. Nitiere ji mopogore opogore mabende noloyo ne Arsenal ka wang'iyo Ketia noloyo ne Arsenal gonde 2. Gonde mabende noloyo e dakika mar 14 kod dakika 57. Saka bende noloyo ne Arsenal gol 1 mabende noloyo e dakika mar 90. Kata kamano gol makamano noloyo e yor achoma kata penalty. Ka Smith Rowe bende noloyo ne Arsenal gol 1 mano e dakika mar 27. Tugo mabende otugo odiochieng' manyoro. An kaka jahera mar Arsenal amor ahinya kendo king'iyo e Twitter kae tuke makamano bende koro trend. Ka wang'iyo kae mae en iluonge ni Wenger ma jatugo mar Chelsea. Ma en tok tugo mabende otugo odiochieng' manyoro. Kawuono ang'eyo ni johera mag Arsenal omor ahinya kaluwore ni kulocho e tugo to umor. Odiochieng' machielo kolou to kendo dhi ubedo mamuol. Kata kamano odiochieng' makawuono an kaka jahera mar Arsenal antiere kod mor aduwa. Ka wadhi e wach machielo mogik mabende trend e Twitter odiochieng' makawuono. Wach mabende trend hashtag en Jubilee ni ushahidi. Matiende ni Jubilee oseweyo neno kata ranyisi mathoth. Kwanyalo mana neno kae mano picha mar iwacho kae ni good morning from the city in the sun Kanairo. Magi mana moko kuom gigo mabende iwacho ni Jubilee kata ten sirikal mar Jubilee osetimo nyaka ne gidonje telo. Margo apeyni mabende gisegero kanyo neno kondisore nitiere maua kanyo. Maga pini mopogore opogore mabende Jubilee oseloso. Wach machielo Jubilee ni ushahidi. Waneno kanyo Jubilee ose miyo jopiny mathoth oyudo teko mar sitima. Magi mana moko kuom weche matrend e Twitter makata in mineno wasani nyalo donje Twitter mari kapo nono in nitiere kod Twitter handle mar mondo mi ing'i moko kuom weche matrend e Twitter odiochieng' makawuono. Nyakora Ramogi Juanga gi kanye machopo godo e giko mar Chal mar fwambo. Kinyi makawuono inyalo yudo weche giduto te wabiro kelo ni achiel kachiel kaka gituchno e mesa mar ka weche manyien. Ka in jal manigi tweet inyalo dhi e Twitter kacha ine gik matimore e Twitter kata gik matrend e Twitter. Inyalo download Citizen Digital app yud weche manyien e seche magituche kuonde magituche mar mondo mi in bende ibed kod ng'eyo kata ing'e gigo matimore e pacho kae gi saa magitimore. Weche manyien mar reporters magwaluonwa e counties makaluo bende wabiro nyisi odiochieng' makawuono kaka gituchnwa. Nyakora Ramogi Juanga gi kanyo ema wachopo godo e giko mar Chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi ielach. Nyawadwa Cleophas Oluoch aneno kaikore makare mar kelo ni twak e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka waseng'isi e mbaka oromo kinyi makawuono penjo mabende wapenjo ni bende ihero tiji. Tich mitimo kata bende ihere. Bende waseng'isi ni nyalo chako kod hashtag tich en tich. Tich mora mora tekneno yukelo ni yuto makare en tiji kendo nego beni itime e yo makare. Gikanyo wabiro kawo yoyo matin eka waduogi Cleophas odhi mbele kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kikidhi mabor. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Kinyi enseche mag Rogo Manyithindo. Wakelonu talanta mopogore opogore.
Ipuonjo wacho gik moko makelo mor kinde mwan gi osiepe. Minolep bende wanyagorego. Diel dog dala doyoriti dala. Sud machiegni mondo ing'e tedo. Magi duto gimoko mamit ikelo ni kod an, Lox Ponde kata Lox